terms and conditions of internship. Riwruok mar jopur niang' ma ong'ere kaka Kenya Sugarcane and Allied Product KASAP dwaro mondo piny owacho omed bech niang' nyaka Sh7,000 e tan ka tan, ka giwacho ni nengo mar pur niang' sani oseidho malo. Jakom mar riwruogni Charles Atiang' mag Awendo e kaunti ma Migori kama ne giyawe bad riwruok manyien mar ASAP owacho ni ka opogore kod sukari, kembe mag niang' yudo mwandu mamoko kawuok e niang' moting'o molasses, kendo sa koro chopo ne jopur mondo gin bende koro chulgi maber. Bende riwruogno dwaro ni mondo gope mag jopur niang' ma pok ochul kod piny owacho ochul mapiyo. Obiro wa branch kata yaw branch wa Masoni kawuono, wakelo new blood kata wakelo remo manyien kata telo manyien. Telo mosebedogo gin telo mosebudho makoro konyo pur. Mane omiyo ne wachopo kama Masoni ochoko gop jopur mochopo kanyo. So telo mwaketo kawuono biro keto teste ma make sure ni gop japur okochako timo ang'o, okochako bedo. Wawinjore gi riwruok mar KASAP mondo mi wawach wa jopur ni giduol achiel. Wadwa ni jopur ochul kuom byproducts mamoko mopogore gi niang' kende, ma kaka nowache wadwa ni mondo pesa michulo jopur obed 7,000 katin mogik. Rumors de ni jok moko nego gol ma ok dhi tiyo. Te wakwayo ni instead of timo mano, onego bed ni gi create opportunity mondo accommodate jok manyo nitie. Nikech Soni nitie gi a lot of byproduct kata gik mang'eny monyalo timo. Koro nikech population medre, to population gi kopo no gol moko tich to Soni no kel ka mondo ndikwa tich, en gima is very discouraging. Gimany kaka ginyalo chuogo tije mondo tije obed ne our younger people mondo community odongre.